Oimore kendo machiegni chenro machielo kendo mano mar ang'ich welo weche manyien mabende osetimore odiechieng' ma kawuono mangima. Romo mar MCAs kod jatend piny mano kanyero e romo ma County Assemblies mobag kawuono kendo romo mibago higa ka higa. Ka higa ni gikone to koro girito mana dwe mar 7 kuma bende kopuodh budget manyien to gibedo koda chenro mopogore opogore. Mano nyiso ni gibobedo ka gichung' kar kendgi, onge ni ng'ato ema puodhonegi omenda margi, bobedo kod aguch omenda margi owuon kanyakla kod mano ero mar Ward Development Fund magibro bedo ka gitiyo godo e kind mamoko moting'o nyaka pes maraheri mabende koro ing'iyane to kopuodhe to gibro bedo kod chenro makamano ero. Mano kanyera achiel kuom gigo mabende timore odiechieng' makawuono. Nitiere mang'eny kendo modhuro mawaikoni to momiyo pek gin magi. Yes. And more importantly, on certificates. Yes. And we are giving you a timeline of not more than 1 month that all those certificates be released out of the school custodies. Is that okay? Od bura miyo TSC dwe achiel man neno ni jotend skunde ochiwo ne jopuonjre certificate magi ma okwamo bang' tieko skul. Expand active consular support for detainees and the injured and pursue criminal investigations. I want to repeat. Pursue criminal investigations. Familia mag jo Kenya mano wuondi ma otere lweny e piny Russia ywago ratiro kambete mar Russia to kichore gi chien e wi wachno. Do weyo thuolo gi rambun obila ma itudo gi kuo mar agoko e senta ma Jigo Bondo ka jomin bura iseyo kuom timo nonro ma weth. Arwa kimondi beda kodwa nyaka giko nyinga Jailieta jaloko marwa en Wilson Ochuka to bende mana kaka pile watudore e lai maro mar ote machok ma en 2-3-6-0-0 kanyakla kod Facebook gi YouTube marwa mano mar Ramogi TV. Jatend piny William Ruto singo mar dhiro mondo opuodh pesa eri mar MCAs kanyakla kod neno ni ochuogne gi aguch dongruok mar Ward Development Fund magyo yangero mama higa ka higa mag County Assemblies moyuore kod jatend piny William Ruto. MCAs mapacho ka opoyo kang' mar chwalo gi rang'iny mar chung' kar kendgi ma ogitenore kuom omenda mawuok e sirkende counties ka koro girito budget manyien mondo gichak yudo omenda gi owuon mag tayo chenro magi. I am very pleased to mention, Your Excellency, that in August last year, after the law had been passed in the Senate and in the National Assembly, Your Excellency, you appended that law into Act, and today we have the financial autonomy, and we want to thank you so much for that. The assemblies must have the same, must be treated equally, because we do not control the finances of Parliament. So the county executive should not control resources of county assemblies. Mae oyangi e romo ma higa ka higa mar od bura ma counties manotele kod jatend piny William Ruto mabende osingo neno ni lemo magi kaluwore kod SRC ochor. So undertaken the re-evaluation of the member of county assembly role and responsibilities, and they have confirmed that it is necessary to upgrade. So, a job evaluation was duly completed and submitted to the Salaries and Remuneration Commission. And as the national government, we fully endorse the recommendations of the evaluation, which includes the reclassification of the office of the MCA from job group ED4 to job group E1. Kamano bende, jatend piny oriwo wach medo aguch dongruok mar Ward Development Fund mibiro ta kod MCAs mar medo jiwo tijegi e gwenge. As the national government, we support the inclusion of the Ward Development Fund within the proposed constitutional amendment framework alongside other protected funds including the National Government Constituency Fund, National Government Affirmative Action Fund, and the Senate Oversight Fund so that ward level development is legally secured and stable. So wakati pitisha sheria ya
kutengeneza mambo ya Constituent Development Fund, we will make sure that the one for Ward Development Fund is included. Jatend piny bende opoyo od bura mar counties e jiwo chenro mopogore opogore mag piny owacho ka bende ojiwgi gimed tiyo e rang'iny mamalo. The partnership that we have built with county governments, with the approval of county assemblies, to partner with counties in the delivery, especially last mile delivery of farm inputs, has been of immense use to us as we seek to enhance our productivity, and I must pay gratitude to county assemblies that have supported that exercise. Asanteni sana. Anyuola mar jogo manowito ngimagi kod mago mapod nitie piny Russia bang' kane wuongi motergi e pinyno ochwalo ywak ne sirkal ma pachoka kokalo e od bura mamalo mondo tim nonro makende kendo chiwo lipot e wi chal mar Jo-Kenya mantiere e pinyno. Magi timore e kinde ma achiel kuom achije mitudo kod chwalo Jo-Kenya e piny Russia ochwalo e doho e kinde mabete ma piny Russia pachoka to oramo ni gionge kod ng'eyo e chenro makamano. Jafwambo marwa Cynthia Onyango ni kod ler mathoth. Bang' lipot mar bad migao mar obila mang'weyo maling'ling, National Intelligence Service nyiso chal mar nonro margi ewi Jo-Kenya magore e piny Ukraine e lweny mantie kind pinyno kod piny Russia. Anyuola mar Jo-Kenya mantie pinyno, mago mapod ngima, mosewito ngimagi, moyudo hinyruok kod mago mapod olal, ochwalo ng'ur makende ne bad migepe mag sirikal. E kwayo margi mochwal ne apis jatend jotend migepe kod tudruok mag pinje maoko, apis migao mar tije kod joguru maggi, od bura mamalo kod od bura mar Senate, anyuola go dwaro ni sirikal ma pachoka chak nonro mapiyo kaachiel kod yawo tudruok e kinde kod mbetre mar pinje ariyogo mar neno ni Jo-Kenya duto magore lweny madhi nyime kind piny Russia kod piny Ukraine uduogo pachoka mapiyo. The petition seeks urgent parliamentary oversight, comprehensive status reporting, enhanced consular access and accelerated repatriation efforts. Families allege their loved ones, or rather affirm their loved ones, were enticed by false employment opportunities and trafficked under fraudulent pretenses, leaving them in harm's way or detained abroad. Bende gidwaro ni sirikal okaw ondamo mager mar chik ne obila mag okwach kich, jotije mbetre mag piny Russia ma pachoka kod mbetre mar piny Kenya e piny Russia mayudore e boma ma Moscow, obila mag paw ndeke kod obila marango yedhe mamero ji kod ji duto mantie kod tudruok mar lombo Jo-Kenya go kawnegi ondamo mager mar chik maonge dewo wang' kuom ketho ratich Jo-Kenya masani sandore paw lweny e piny Ukraine. The majority leader urged immediate government action to identify and hold accountable those implicated and to strengthen regulation of overseas recruitment processes to prevent further exploitation. We strongly echo his words. That is in unison. And we demand justice for our sons and brothers with immediate effect. Gidwaro ni piny Kenya obed kod tudruok mochwiny kindgi kod pinje mamoko mar neno ni Jo-Kenya duto yudo arita makare kinde ma gintie pinje maoko, mar neno ratiro miluor kendo mago mayudo midhiero duok pachoka e kinde mowinjore. The petitioners insist that the Parliament and Government of Kenya intensify diplomatic engagement with foreign authorities, expand active consular support for detainees and the IJAD, and pursue criminal investigations. I want to repeat, pursue criminal investigations against recruitment syndicates and complicit government officials. We are not going to relent until we get justice. Magi timore e kinde ma achiel kuom achije manyinge Edward Kamau mayande omaki kod obila e pedha manotim tarik 24 higa mokalo e ot moro mong'ere kaka Great Wall Apartments mayudore Athi River ka itude kod lombo jopiny e yor miriaso chwale doho makahawa e buore Nairobi. Joneno 22 magin joma nochan chwale piny Russia taro mar ng'eyo margi bende ogen chopo e doho. Betre mar piny Russia pachoka e oboke makende mochwalne ute fwambo tora mongang kendo umoi gi piny ni ok ging'eyo kaka Jo-Kenya go
mohewo 1,000 nochopo e piny Russia kendo gore ne pinyno e lwenygi kod piny Ukraine ka gimako chung' ni gionge kod tudruok moro amora kod achudhe ma uso jo Kenya e pinje maoko. Nyaka sani, achich machielo manyinge Festus Sarasa Omwamba, mawuon kambi mong'ere kaka Global Face Human Resource Limited, mayudore Koinange Street e boma Nairobi, mabende itudo kod bedo kod tudruok matute tero jo Kenya e pinje maoko, rito ng'eto mar doho kaponi boyiene ni kik geng'ne kendo owinj bura ka enoko. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kawuok e report no ero ma Cynthia Onyango, komachielo en kanyiero ni komiti mano mar od bura marango weche somo omiyo duol mochung'ne ndiko jopuonj TSC dwe achiel mar neno ni jopuonj maduong' mag skunde ochiwo certificate ne jopuonjre duto mane osetieko somo. Jakom komiti no Julius Meli onyiso jatatije makojolo ma TSC Evelyn Mitei mondo ndik ne jopuonj madongo milome mar keto e tim wach makamano ka gisingo timo limbe skunde duto maneno ni chikno ochopo kare. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, TSC bendo lando ni sirkal dhi miyo jopuonj mag interns mag JSS mago maromo 20,000 orak mongerore e hiko mag 2026 2027. Jopuonj madongo mag skunde primary kod sekondar mapod omoko e certificate mag jopuonjre magi machon ewi school fee koro nigi dwe achiel mar chiwo certificate makamago ne jopuonjre kata okaw negi okang' mager. Teachers are not adhering to government circulars, that they are not issuing certificates to students. And this team and the whole National Assembly and the country is crying out, the certificates belong to the Kenya National Examination Council. We are expecting you to give us a directive and a timeline and when the principals are going to issue out all certificates in their custody to students across the country. Jakom komiti mar od bura weche mag somo Julius Meli ochiko duol mar TSC mondo ondik ne jopuonj madongo ewi keto e tim chik makamano e bodwe achiel ma ongeleo. Yes. And we are giving you a timeline of not more than 1 month that all those certificates be released out of school, what do you call it? Where they are out of the school custodies. Jokanyo ma komiti no wacho ne oken gima ber mondo jopuonj madongo mag certificate mag jopuonjre magi machon mane osetieko somgi ewi school fee e kinde ma sirkal to chwalo omenda mar siro weche mag somo e skunde duto mapacho kae. Ka oloso e nyim komiti no, jatatije makojolo ma TSC Evelyn Mitei oyango ni piny owacho dhi ndiko jopuonj mag interns mag JSS maromo 20,000 e yo mongirore e hiko mwom manyien. And then conversion of the 20,000 interns who served for 2 years to permanent and pensionable terms at a cost of 7.2 billion. Lendo makamae dhi kelo mor e chuny jopuonj mag JSS mosebedo ka rito lendo makamano kod liyo kuom thuolo mar higni 2 mokalo. E okang' machielo mar tego sekta mar somo kendo neno ni jopuonjre obedo kod jopuonj moromo, TSC dhi ndiko jopuonj manyien maromo 16,000 e nengo mar bilion 1.9. Ewi ywak ma osebeti ni thoth jopuonj onge kod lony madwarore e puonjo somo mag CBE, TSC dhi tiyo kod omenda maromo bilion 1.5 e miyo jopuonj tiegruok manyien kaluwore kod lai mar CBE. On the ground, this retooling is left on the hands of the head teachers or principals. They choose the kind of teachers who go for retooling. I am aware the principals just choose the teachers they love most, while they leave other teachers. So not all teachers are retooled. TSC bende oyango ni gidwaro omenda maromo bilion 10.5 mar neno ni jopuonj duto oyudo thieth e bwo okumba mar thieth mar SHA. Mabiro bang' sirkal miyo gi bilion 15 kende e hik omwom manyien. The issue is, in part of your wish list, Madam CEO, you need to tell us, because you have in your list of wish list, you did indicate that you need 10.5 billion to be financed for teachers to adequately get medical cover. So that one, those are the issues now you need to raise, and these are the members who will actually assist you in the House and before Budget Committee to make sure that the issues
Your policies and programs to be achieved will only be covered when you raise them with ourselves. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Migao mar somo olombo jopuonjre mag grade mar 10 mapok odonji e skunde mondo orure gi chopo kaluwore ni penj ma okwongo ne jopuonjrego ochiegni chakore to ok owinjo yud jopuonjre moramora pacho ma oyanga kod director mar somo mag skunde mag sekondar mane twak e kinde apedha mane otimo ne jopuonjre ma pod omok e kar dak ma Mukuru kwa Njenga. E apedha ne jopuonjre 24 oter skul odiechieng' ma kawuono e skunde mopogore opogore. Judith Omondi ni kod mathoth. Leo mmenisaidia mtoto wangu anaenda shule. May the Lord bless you. Kinde mathoth piwang biro kaluwore kod lit manie chuny ng'ato. Kata kamano kawuono mama ni golo piwang oko. Piwang mok mar lit. Piwang mar mor kuom neno ka wuode yudo thuolo mar riwore kod grade mar 10. Bang' bedo pacho kuom jumbe ma Hawa Beach. Wuod mama ni Gift en achiel kuom jopuonjre mamoko ma Hawa 30. Migao mar somo kawuono luwo ndachgi e kar dak ma Mukuru kwa Njenga. Jopuonjre ma kuom Hawa jumbe 5 poko donji e skundi. Nimeshukuru kwa hao watu wamekuja kutusaidia hapa. Hadi watoto wetu wamepata fahamu kidogo. At least waingie shule. Tunawarudishia serikali shukrani kubwa sana. Vile wamenisaidia hata kama mtoto anjaenda, lakini niko na raha sana. Kufikia amefikia mtoto ataenda shule na wamenihakikishia ataenda. Niko na furaha sana, Mungu awabariki sana. Sana sana. Huyo mtoto akisoma nashukuru sana, siku moja hata mkuye kupata ameendelea na tunaona matunda yake. E apedha mauti mko director mar somo mag skunde sekondari migao mar somo William Sugut. Migao no yango nigi chano yo mar neno ni jopuonjre gi obedo e skunde. Ok mana sani to kata mana tam mabiro. So far here we have had 20 of them who had not gone to, actually 24 of them who had not gone to school, but today we are making sure that they get to those schools so that they can be able to pursue their studies. Well, we want to see them settle first, and then we can be able to look at each of the cases as we move on so that they can be able to benefit fully and be able to pursue their studies. The intention of government is to ensure that children who are joining senior school are able to do their grade 10, grade 11 and grade 12. Apedhani obiro kod siem ne jopuonjre mapod ni pacho ni penjo kayo machiegni kendo nyalo rocho gi poni gi leone. We are almost beginning the school-based assessment for these children. We are not waiting for grade 12 for them to be assessed. And that is why they need to take an opportunity to be in school as soon as possible. And we have appealed to our field officers to work closely with the Ministry of Interior and ensure that no child is left at home. It is important, therefore, to ensure that all our children are in school. Nyaka sani migao no koni atamalo prochiko gaboro mag jopuonjre osedonjo e skunde kata ben ni penjo poni ma adiera pod nitie. Mimi nimefurahi kwenda shule. Mungu awabariki. Judith Omondi, Ramogi TV. Jang'ad bura Francis Gikonyo Madoma Milimani koro wacho ni penjo mar weg kambi chiwo kumba ne nyamburko mar Direct Line Assurance nyaka yudo mapiyo kaka achiel kuom yore mag goyo kang' e burano. Jakom mar Royal Credit Dr. SK Masharia mochopo e doho kawuono kuom rem chopo e doho kaka dwarore olero ne doho midhiero mosekadhe kaka jal manochako kambi Direct Line. Efi Nyakidi miyo waler. Osebedo bura matek tweta e doho kod oko madoho. Jakom mar kambi mar Royal Credit kendo manochako kambi machiwo kumba ne nyamburko Direct Line Assurance Dr. SK Masharia olero amen magisebedo go e burano. Amen mosemiyo oboke ma C12 Voloke kanonro mar kambi bende norochi. Dr. SK Masharia wacho ne doho ni duol mochung' ne gayo weche mag okumba pachoka Insurance Regulatory Authority IRA kod apis Attorney General owinjore rang weche mag weg kambino kod telo. The court should be able to ask the regulator to come to face the court and the Attorney General, who is the custodian of all shareholding companies in this country, in a document called Sierra 12. And they say in front of the court who is the legal shareholder
of direct line. Dr. SK Macharia mabende nochope doho kawuono ne winjo buche mare mchope doho kaluwore gi chik wachone doho ni ne ok onyal chiwo ler ewi gino ma ok ong'eyo. Jang'ad bura Francis Gikonyo wachone jogo duto ma bura nomako ni gino maduong' mathiro thego weche mag kambi okumba ma Direct Line en weche mag telo kod fweny adier mar weg kambino. Two regulated institutions in this country, banks and insurance companies. Banks are regulated by central bank. Correct. Insurance companies are regulated by Insurance Regulatory Authority. Correct. They are the custodians of the shareholding of any company. Yeah. No. It's not for me or for anybody else to come and say that I hold so many shares. Kuom mano, jang'ad bura Gikonyo wachonegi mondo gimanyo mapiyo minyalo yud godo duoko ne penjo mar jokanyo mag kambi Direct Line. Sasa tukubaliane njia ya kulisolve hiyo swali anauliza. Hiyo swali anauliza ndio tunataka kujibu. And you know that question cannot be answered in these proceedings. Do we agree? Yes, my lord. That question cannot be answered here. We are restraining ourselves from responding. If it cannot be answered here, then why are we wasting time in these proceedings? Rather than spending quality time in the appropriate proceedings. That's for you councils now. Yeah, we may. Tuonane siku hiyo ingine. Tuweke tarehe. Weka ipo. Burano ibiro winj tarik 13 dwe mar Ang'wen higani. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wane do eni do masiayo weyo thuolo gi rambun ma shillings gana 200 Mark Owino ma en obila ma itudo gi kuo e yor ang'enge e chiro ma Ajigo e sub county ma Bondo manotimore tarik 4 dwe mar 2 higani. Kaka Steve Biko lero mabiro bang' dono miya PC mar Jamin Buche thuolo mandalo 10 matimo nonro e wi burano e kinde mane ogeng'ne obila no e tesend obila masiaya ka dono seya pisno kuom timo nonro ma weth e thuolo no duto. Bang' bedo wendo sirkal kum thuolo mandala 10, obila mako Owino mitudo gi kuoge ang'enge chiro ma Ajigo tarik 4 dwe mar 2 higani gikone owe thuolo gi rambun mar gana 200. Respondent is hereby released on personal bond of shillings 200,000 with 2 sureties who shall be public servants. The respondent shall work closely and on direction of the IEO and shall present himself to the IEO as and when needed. Obila no nomake tesendo obila ma Holo e kaunti ma Kisumu tarik 7 dwe mar 2 e kinde manoriko entiere tich kendo chwale doho ma Siaya tarik 9 dwe mar 2. Kae ema ne doho golo chik mar medo dino ne obila no kuom thuolo mar ndalo 7 mar chiwo thuolo mar timo nonro e wi burano. Bang'e tarik 16 dwe ni apisi mar Jamin Buche nokwayo doho mondo med dine obila no kuom thuolo mar ndalo 5. Kata kamano, jang'ad bura Jacob Punga Mkala noyie medo ndalo 3 mondo chiw thuolo mar timo nonro e wi files manyien mar jogo mane ondiko dhogi ka obila. Only reason that this court is inclined to grant a few more days is the ODPP to review the report already availed to them to make a determination on whether to charge or release the respondent. Kane ogolo ng'eto mare, jang'ad bura Jacob Punga Mkala noseya apisi mar Jamin Buche kuom timo nonro ma weth e wi burano, kowacho ni mano en koso miyo burano pek mowinjore kode. Nomedo ni kar kod tij obilano, doho onge kod luoro moro amora ni onyalo fuyo kendo dhi e pinje maoko e kinde ma iwinjo burano. Kuom mano, doho nochike mondo chiwre e thuolo moro amora ma idware mondo konye timo nonro e wi burano. Burano ibiro winj kendo tarik 19 dwe mar 3 higani. Meko mar obilano nobiro bang' tipo mag wang' dede keyore e mbui kanyiso kaka jonjore 2 nomonjo duka mar jaohala Ezra Gumbe chiro ma Ajigo komanre gi ojalo kod bunde kido mar AK-47. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.
Ogeno Kanyero jodak ma Ajigo mane oyudo masira kamanero biro yudo ratich gi kaluwore koda bura ma kamanero kamana ahinya komedo mana kete weche manyien mago mag ang'ich welo. Dan Grado Jaugenya masiro kathieno wacho ni nitiere dandora phase 5 kendo luwo weche manyien e yono ero makare. Jamta woda wasi boda ibendi wacho ni neno news e yono ero makare kabisa. Aneno oteni oraro wuod Nyasiaya jama benjo asembo iwacho ni nitiere kod mama ni Nyasiaya ondege gi min ode Violet Nyakabuocho Bera bende ntiere Kanyero kendo luwo godo weche manyien. Ote machielen mari wacho ni Kaumos Evans Oyuga Wasonga wacho ni make gi Rosemary kachiel kod engineer Obel wuod Nguka ma bende uluwo godo weche manyien e yono ero makare. Martin Ochieng wuok Ruea ineno ramogi makare ntiere gi mama ni Nyalago imoso Karan Joshua Chola Bishop Charles Mayuga kod jo Israel CA duto te ma bende luwo weche manyien mago mag ang'ich welo. Dhi mane yweyo machok pod duogo gi mathoth kikidhi mabor. Hera, Andhoga, Adira. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timre marich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo kor ka ng'a. Kata kapo ni wanjo kod gi nyako, mano konyiso ni waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dere chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2 gi dakika 15 otieno. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man koro maru ng'eng'no. Ema sokelo nuseda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwasera Jambu Owarga Chieng. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1 gi dakika 45 otieno. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ngima ok yot. Yawagi wachoga ni piny nyalo goyi boxing. Jot manigi geno mar dak e ngima maber. Ja pesa en ng'ami pako kata koso. Ora tenti kasi mani wang'elando. Chakre koso rent 30,000 kura yudo kanye sane. nyaka kweo jirani sukari. Nyako chia ijoga ka. Ijoga ka ena ni pokanyisika. Thank you. Chenro mora mipango lokre to bedo chandruok maduong'. Chief dhi nadi kono. Chief dhi ka kodwaro to bende pod obiro mana dhi ka kodwaro no. Wuogi osiepe mariek to gi jirende makelo kisran. Ine jalwet nyako chia. And those crazy ideas must just come from. Nyiero to ok kosi e Nyarkochia. Tich Abich saa 1 gi dakika 45 otieno.
machiegni kendo. Ka wadhi nyime koda wachno mabende osebedo kadhi nyime odiechieng' ma kawuono en chenro mar kwano ombulu dhi nyime bang' yiero ma obagi kawuono mar jotend riwruogo kinde LSK. Moko kuom kinde oyango ni gigeno yiero jatelo mabiro chung' gadiera mar kedo ne ratich oganda ahinya ka gigeto yiero mabiro mar higa 2027. Chenro no manochakore e seche mag okinyi orumo kar saa 11 mar odhiambo. Prime time news. En kweno mabende dhi nyime kuonde mopogore opogore ka gisani irito ng'iyo ni to en jalno ero mabende biro bedo ogai manyien mano mar okinde ma pacho kendi kweno mabende pod wabiro mi duoko mare ka gitieko. Jago moro ma jahigni 35 omi kum mar tho e jela bang' yude gi ketho mar nego nyathi ma jahigni 7 e dwe mar 5 higa mokalo e kaunti ma Nyeri. Dogolo kum ma kamano ne Nicholas Julius Macharia bang' yude gi ketho mar nego nyathino ma nyinge Baby Tamara. Jang'ad bura Justice Kizito Magare mar doho mar Nyeri emogolo ng'eto no kolero ni neno mane opedhi e nyim doho nolero ni jago no ne obambo nyathino nege kato iko ringre e bur mathany e bwo otandane. Kum mar deye owinjore keti e tim e ndalo 30 kaponi okomako apil. This is okay, man. The pain suffered by the minor cannot be fathomable. It is beyond human understanding. Describing the convict as a beast will be an understatement. God is unable to discern any role played by the devil. The Lord does not recognize claim to supernatural powers. In this instance, the devil is innocent. Accordingly, I find that you are hereby sentenced to death. A death warrant shall be transmitted to the competent authority for signing and carrying out of the sentence after 30 days stay of execution. And the verdict has given us a sense of accountability and closure. Now at least we can move to the next step of healing. So now it will be easier, knowing that our child got justice that is deserved. Penjo pod thoth kaluwore koda tho mar miyo moro ma hike ni e diere, tho ma obiro mana ndalo manok tok nyuol e yor pala ka sani bende iko mare pod ochung' nikech rem mar chulo nengo thieth kata bil mar osiptal maromo Sh130. Jafwambo marwa Jo Juma miyo walerno. Tho mar miyo moro ma hike ni e diere mobiro mana kinde machuok bang' nyuol medo kelo penjo mopogore opogore e kinde machendo mar hik mare bende koro osechung' kuom kinde malo jumbe 2 nikech familia mare koro ok nyal chulo bil mar osiptal maromo Sh130. Miyo ni ma kaka Mary Anyango ne owito ngimane e kinde mane ichano tere pala mar 3 bang' adhola mar pala mane oyudo e kinde mane nyuol ni orem chango. Oduogo ode to tieko ndalo maromo ndalo 4 hivi to kanyo kama notere preseno ochako golo tutu. Koro no ochako ng'iyo ni to ma nyalo timo nade. Jong'ad rieko no ochako ka okone ni tere hospital machielo. Kata bed ni familia mar Mili mowito ngimane wacho ni tho ne obiro mana ndalo machuok bang' kane onyuol e osiptal ka otere pala, kama bende nyathine bende ne owito ngimane mana dakika machuok tok nyuol mare. Gima ne nyalo kelo tho mar miyone e kinde mabende ni chan koro tere bero kendo pok oyangi. Wuon pargi Pascal Francis wacho ni min odni ne tuo ne omedore ndalo 4 bang' wuok osiptal moro mane onyuol e yor pala, ka bende kane oring kod osiptal mar Akidiva Mindira ne oyangore ni adhola mar kama ne oterege pala ne otamore chango e kinde no. Kotieko juma achiel e iye kuma nokuono endo nochako golo tutu. Kana kawe kaduoke osiptal natere Akidiva Mindira, kana tere kono nowach ni idwoke CS, idwoke pala kendo. Koro bang'e ne gitimo ne CS mu oduogo kokele kendo koduogo kogole CS mubedo motieko ndalo 4 ka entiere e osiptal kanyo. Koro
ema bang'e koro Ali ne lokore gi osuptal kanyo kendo kosegole CS ema kasto odiochieng' mar 5 to tho weya. Tendo osiptal mar Akidiva Mindira yango ne giyudo jatuone manitiere kod adhola mar pala kendo ne otimne thieth ka bende ne oduogo wito ngimane kinde mane chano mondo tere pala kendo. We operated her and then we cleaned, but after a few days still the pus reoccurred. She was supposed to get another operation. Yes. However, she developed a septic shock during the time before the other surgery was scheduled because of other medical conditions that were associated. During that time, she succumbed to death. Ekina pod gintie kod lit e chungi familia ne bende koro ok nyal dhi nyime kod iko ringre ni nikech pok gichulo omenda mar thieth maromo gana 130. 210,000 mano bill mar osuptal. Kane onyisowa mano, nabiro nyaka dalawa ma dalawa nitiere kaendi maparo ni maybe unene. Nabiro nyaka dala ka kanwakelo mano, jok man godo notemona kaka nanyalore, ma pesa mwasechulo total en siling 80,000. No wakwayo mana ni jatendwa maen Ochilo Ayako, governor marwa, okonywa kuma uneno wawueni togi mheshimiwa Peter Masara mbunge marwa. Kaunti ma Migori achiel kuom kaunti 15 e piny Kenya mapod nitiere kod kono malo mag mine ma wito ngimagi e kinde mag nyuol. Kaunti ma Migori thembo e kedo kod thoye mag mine e kinde mag nyuol. Ka lipot yango ni kuom mine gana 100 manyuol, maromo mine 412 pod wito ngimagi e kinde mag nyuol e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Abel Kiprotich mawuok Kitale kaunti ma Trans Nzoia emobedo jaloch ma silings 800 e tugo mar rubani wa mapenzi mar Shabiki.com jumani. Abel notugo gi siling 100 manokelo ne loch mar omendani. Kiprotich wacho ni bath omendani odhi tieko godo fee mar skul Mbalariany, bende wacho ni odhi jolo sombo wadgi matin. Abel opako ochano mar chako ohala kod omendani. Ojiwo johera mag Shabiki.com mondo kik tugono asasa. Tugo ma Shabiki.com rubani wa mapenzi dhi nyime e dwe mar 2 ni te kama jotugo ma pile ka pile loyo silings 50,000. Nahisi kufurahi kwa sababu nimejaribu kwa muda, nimeona watu wakifurahia, ingawaje nimekuwa nikishinda pesa kidogo kidogo, but wakati nilishinda pesa mingi, at least I'm happy. I can now believe Shabiki. Hii pesa napanga kukamilisha karo yangu ya shule, bado mimi ni mwanafunzi pale MKU. Pili, nina ndugu yangu mdogo na dada yangu mdogo ambaye nafaa kualipia pia fee, na pia kuanzisha mradi ambaye itanisaidia kupata pesa zingine. Shabiki ni mchezo nzuri, lakini pia nasema cheza kwa responsible na usi give up. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Uwezi, wanasema kwamba ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Mano Kanyero jaloch ma siling 100,000. David Mokaya ma en japuonjre mane tudo gi keyo weche e mbui ewi jatend piny William Ruto. Japuonjre no itudo gi keyo weche moko e mbui mane nyiso picha ni jatend piny ni e sandug ng'ama otho. E ng'eto mare jang'ad bura Caroline Nyaguthi ong'ado ni jomin wach ok opedho neno moromo yango ni rawerano ne otimo ketho. Doho bende oyango ni jotim nonro okolo i simbe rawerano ataro mar chik ka gionge gi puoth mar doho. Having excluded the unlawfully obtained evidence and finding no independent proof linking the accused person to the impunged publication, this court finds that the prosecution has failed to discharge the burden of proof beyond any reasonable doubt
Accordingly, the accused person is hereby acquitted under Section 215 of the CPC. Judgment today has affirmed as being a state-captured investigation definitely moving for malicious prosecution and serious compensation on behalf of this young man. Komachielo maloyo johala 1,600 chiro mag Githurai ne oloro ndara odhiambo manyoro kaluwore koda muko mag stondege moger e bathapaya. Johala go mabende sani kwano lal kaluwore koda muko makamano ochayo muko no kagikoni ne okomigi thuolo moromo mar dar. Gikoni muko no ng'iko ngimagi kaluwore ni ngimagi oyiengore e yuto margi e chiro no. Hamtuambii mahali tunaenda. Tunaenda wapi? Mlitupea siku 7. Siku 7 sasa tunatafuta wapi mahali kwa kuenda? Serikali mnafaa kutufukuza, alafu mtuonyeshe mahali tunaweza enda. Hakuna mahali mnatuambia tutaenda. Tutafanya nini serikali? Tutafanya nini? Mnafaa mtuangalie. Nafikiria venye soko itasafika na sisi hustlers tunafikiria venye tutakula jioni. Nyinyi mnafikiria usafi ya soko. Hatutaki usafi soko, tunataka venye tutapata pesa sisi. Hurubaro hatukupata na hurubaro tungeuzia nini? Watoto wetu tungewaweka juu ya hurubaro. Sasa nauliza Mr. Ruto, watu hao wote juu nataka usafi. Hiyo usafi ndio itakuchagua. Utachaguliwa na hii mchanga ama ni kura zetu one time. Kura ni zetu. Kura ni zetu. Kuna matajiri wanataka kutengenezwa kioski. Na sisi matajiri wakijegewa hawatakaa na amani, tutabomoa. Kama Kenya watajega katika Githurai, mujege tuone matajiri ndio watakaa hizo nyumba. Si hawa mumebomolea. Hata hawa matajiri tutabomolea. Migao mochung'ne mwandu mane bolo kanyakla gi tend kambi mar Shanta Gold nobedo gi romo moyiedhi kod MCs ma kaunti ma Kakamega matwak ewi weche mosebedo kaluoro kar kunyo mula ma Isulu Bushangala maidore Ikolomani. Mana kaka ripota mara Millicent Adhiambo leronwa, jagore migao mochung'ne weche mwandu mane bolo Harry Kimtae lero ni sirkal geto omenda maromo bilion 20 kata yuto kowuok kuom chenro mar kunyo mula e alwora ma Ikolomani, kendo gibiro luwo okenge machiko puodho kapok cha kunyo mula kanyo. In your area Mheshimiwa Mkhada, samaki zimekufa zote kwa maji. Tuko na Chinese walikuwa wamekuja, walikuwa wanafanya mining, wakatengeneza boat kwa maji, which is dangerous. Hiyo kukunya walikuwa wanakunya hapo, silikuwa kwa maji. Sasa samaki zinakufa huko. So these artisanal miners pia wengine, not Ikolomani people, are creating a lot of havoc to our people. Kanegi loso e kinde romono, MCs kotelnegi kod speaker mar od bura mar county ma Kakamega, James Wanzala na Matse, oyango ni giseyudo ng'urario kata petitions kowuok kuom jopiny ewi chenro mar kunyo mula e alwora ma Ikolomani, gino mamulo lo eka 337 ma kambi mar Shanta Gold dwani otime chenro mar kunyo mula. We have engaged and looked at the various laws and regimes guiding gold mining. So movements at the Shanta Gold will now be well coordinated and well structured. We'll start with the 2 petitions that have been forwarded to my office. Kuom mano gilero ni ging'ado mar bedo e twak mar galamoro gi jopiny mondo giwinj ywak gi ayanga kotenore kod ng'ur makamago. The issues in the petitions are widespread. One, they involve the economic rights, relocation rights. Where are they going to be moved to? How is the compensation going to be done? They involve the issue of the 70-20-10 rule. How is it going to be ascertained? They involve the issue of customary rights, and they also involve environmental rights. Will there be violation of human rights on our indigenous people?
Jagoro emiga mochung' ne mwandu manie bolowo Harry Kimtai mabende ne oyuore romono osingo ni onge lesen mag kunyo mula ma ibiro chiw kapok winjruok makare kod jopiny obedoe kata obedo ni chenro mar kunyo mula ma ikolomani biro miyo sirikal yuto maromo bilion 20. Here today it has been proposed that we expand to 15, so we shall finally appoint that committee so that they will be able to be the liaison, because you realize that we have had infiltrators, people who have no role at all, infiltrating into the engagements and distorting information, distorting facts. Ewi mano, kalure ne kar kunyo mula ma ikolomani, ong'ere ni kod mula manengone romo bilion 685. Kimtai Otielo nigi biro bedo piny kod jotend arita makono mar neno ni jopiny okoroch ratichgi. If it's a case where it can be withdrawn, we shall request them to withdraw so that we continue together. And we want to say pole to the families who lost their loved ones. This was an unfortunate incident. One of the MCAs here has just told us how they were attacked and how the family has been affected. And we really say this is not the way we need to do mining. Magi biro tok ywaruok mane omienjo e kaunti ma Kakamega dweche 2 mokalo e kind jodak makono kod jorit kar kunyo mula. Gino mane oweyo ji 3 owito ngimagi ka ji 60 to ne omaki. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Tend weg nyamburko pacho ka ochungo ng'anyo mare gi tok romo kod jalupo gae mar obila Eliud Lagat mako tende kod wengo mar nyamburko mabende nomiyo weg nyamburko go bago ng'anyo. Kaluwore gi Lagat, nitie jonjore mosedonjore e kind joriemb apiko kendo gineme wachore ni giwang'o nyamburko ahinya to e kinde ma nyamburko go kelo masira e apaya. Jakom mar weg nyamburko owacho ni singo mar obila tiyo kodgi kanyachiel en fongruok kendo gibiro neno ni gitieko chutho kido mar wang'o nyamburko kod kuo mitudogo jariemb apiko pachoka. People who perpetuate this kind of crime are not the border per se, but these are criminals within that industry. We have assured our colleagues or our friends from the Matatu industry that the police are not going to condone this kind of crime. We are calling off the strike. We're not going to have any strike again. We are businessmen. Wherever we have a strike, we know that our business suffers a lot. So today we are happy with the Deputy DIG. He has listened to us. And going forward, we are going to work very closely with the police to make sure that everything is going well. We are told that all the agencies of the police, the DCI, and all cases that has happened in the past are being forwarded to the ODPP for prosecution. So we feel safer, and we thank the National Police Service for taking this matter, which has been very serious. Ero kamana inya koma bedo kodo nyaka gie kinde niendi aneno Oteni Samuel Achenje wacho ni ntiere kode weche manyien kendo Ramogi TV lera hinya Embakasi. Alwala Junior wacho ni Ndurubi Orphanage Nyakach Mindan. Ramogi TV ler Oyengwe Nyamira County. Opija Woda Chego wacho ni no kabisa kentire Moroni ka Isabella Anyango wacho ni ntiere Kisumu Obunga. Ramogi neno makber kabisa. Arnold Onyango ntiere Eldoret wacho ni neno makare kabisa ka Kingsley Liam wacho ni ineno ka intire Lavington. Deriko Mondi erokamana hinya iwacho no Musni Baba Nike ntire kae bende o tune in erokamana hinya bende Otemari Newton Onjezi mosojo Kanyaluo duto te igeno nigi riyo maber. Erokamana hinya kuom otego eko. Wadhi kende yueyo machielo to kwa duogo wadonjo kendo wang'iyo weche mag tuke. Kiwacha dier pari, nitie ng'at moro mane luwi kae. Koro nabiro kae rango kapo nono ni in kare. Joka Nyanam
nitie lokruok e chenro magwa. Wami thuolo mar nuoyo chenro miero e juma mangima. Penj laktar biro ni wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo nyaka sa 1 odhiambo. To inuoyo tich ariyo nyaka tich ang'wen chakre sa 5 otieno. Mbak ndalo biro ni wuok tich nyaka tich abich chakre sa 8 nyaka sa 10 ma odhiambo. To inuoye sa 5:45 otieno wuok tich nyaka tich ang'wen. Winam Cinema biro ni Jumapil sa 2:15 otieno kod sa 4 otieno. To inuoye tich ariyo nyaka tich ang'wen sa 4 otieno kod ngeso sa 10 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyithindwa masomo ka somo gi half fees. Wachulo ne gi half to gin bende gichulo half. To giyudo kama gisome ma environment makar somo ber. Refisha ushinde. 50K ya Vasha ama MMF aingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Tim mar mine mar Gor Mahia mong'ere kaka Gor Mahia Queens no dhi nyime gi orako motelo ne tuke mag lig mar NSL ma joma mine. Gor Mahia Queens ni e thuolo mar 4 e zone A kendo gigeto tieko e thuolo maber manyalo konyo gi donje lig mamalo e season mabiro. Jatugo mar Queens Betty Riaga wacho ni gima osebedo ka thiro tuke mag mine en ni ji mathoth oketo maino e adhula mar chuo. Kokwayo josir lwedo mondo obed ka siro tuke mag mine bende. Jalup Captain Dorino Biero bendo nyiso geno ni samoro ginyalo tieko e thuolo mokwongo magidh ngas nyaka e Kenya Women Premier League. Kang'io football ladies gi football men, mi kusema tu kweli nasema tu ya men iko juu than this of ladies juu. Nikechi yudo ka men bido supported maber moingo ladies. Nitire kaka some teams overvalue men more than ladies. But pia in football ladies inalipa, pia iko poa. An kaka Betty, agombo tugende Real Madrid. Okagombo siko Gor ka nyaka chieng'. Agombo ni chieng' moro achiel an benda mixtape adhi malo. Igor, winning is a must. Yeah. Lolomoko win. They really support us. Yeah. They motivate us. Like, give me your motivation, ma. Like, it's a game. Kuna mistake, but tunafaa tunarekebisha. Wang'walore gi kanyo wachakwarod kendo sa 3 otieno e weche manyien mago imore kuma bende wadhi bedo koda talk marwa mano mar mine wacho. Nyinga Jaelieta, jaloko marwa osebedo Wilson Ochuka.